nyakor magajuang kod wach ni dibed ni kuonde moko udi ilango ge oko to iot ok ber. Fred goyo wi wach ni mae olemo machiegni gi japiny to neno ka gimo olemo ni kuonde moko otiye kuonde moko kotiye iparo nade? Victor, ng'eyo ni wabiro loko bath rech. Yes. Ka waloko kocha. Emomiyo je owe gi kono. But aparo ni gima nyaka wakuong wang'i mokwongo ni e katiba 2010 ang'o manyomiyo jo Kenya nobiro gi paro mar devolution. Kapod ok wang'iyo ni to devolution ni otiyo koda ok otiyo. Ang'o manomiyo jo Kenya kech ing'iyo kokwongo ne ntiere wach mar majimboism mane dwa ni mondo kel telo mag majimbo to bang'e majimbo ni kani neno gima nodhi owuokie iluongo ni wako draft kanyo owuok to ne gidhi giduogo gi gima chielo koro mae nobiro as a result of a compromise gima wan godo sa nonego beni wabedo gi regional government maka en Nyanza to en Nyanza mangima te ka en central to no nego beni wabedo gi gine ang'wen gima jimbo aboro mane timo regions ga aboro but samane wako draft choduogo to nodhi oduogo gi gimoro mane opogore koro ma wan go makoro nwaduongo ni devolution ni koro nobiro as a compromise ne kikwit gi chate wengi kaka onyalo duogo to ntiere gima jo Kenya noneno momiyo devolution ne giwacho ni mondo bi achiel kuom gima siro maduong' mamiyo jo Kenya ne dwaro devolution ok ni mondo governors no nwang' tich bende ok ni mondo mi MCS no yud tich katorak e kor gwenge ne ni wa decentralized national resources resources obed decentralized tiende niya mwandu mag piny Kenya mondo pogi odhi maromre e gwenge gi nikech ing'eyo ni chon nyaka ni bigo chongi ne mtu kufu rais koro kamoro ka ne untiere e kwith mar opposition kata ok winjru gi sirikal mamalo to ni yudo ka region makamano maendeleo ok dhiye dongruok ok dhiye ndalo district focus for rural development yes kech ineno ka before wach ni ineno ka chik mar CDF no biro mondi nekech ni neno ka ndara kopo ni je ok winjre gi president kata ok winjre gi ng'ato machiegni gi president to nderni madhi bondo te ok nyal losi nikech okaw gin jo opposition koro devolution ne make sure ni resources kato doko ni a section mar piny moro mar Kenya nyalo bedo ni ok ni in good terms to pod kaluwore gi chik nyaka resources mwandu ma malo mochok malo kunyaka ang' chop negi to mwandu gi ne chopo yo makama mwandu gi ne chopo kaluwore gi functions mamoko no pogi mong'eyo ok dang' wadonjie kate ma nobedo devolve mondo dhi koro gini kobedo devolve kamano to ni kaka ni dhi ng'i mwandu ni tiende ni nyaka ne wabed gi ng'ama dhi manage mwandu ni mwalo kacha madhi chung ma en governor to governor ni be mondo mi otie yo makare nyaka ne wabed gi county executive committee members to gi MCAs matimo oversight ne governor koro miyo magi ne gin sirikande matindo ne oket gi mondo mi gibed sirikande matindo makoro waluongo ni sirikande ma kor gwenge matieni MCS gi ging'eyo gima timore e gweng e grassroots kucho ma onego bed ni koro ging'iyo the interest mar omenda mar jopiny to gomenda mokownegi koro penjruok mwaduogwa penjore en kaka gik moko lokore makoro timore sani Victor kidwa ng'eyo ni devolution otiyo koda ok otiyo tipenjo mana japiny mane ground sani kiyawo simu ka to gibiro nyisi ni kaka ne wa devolve devolution to bende awi marach ni nwa devolve gi corruption bende mane ni malo duto te wating'o bende wako mwalo mibadhi oting'o dhi kode mibadhi ni koseting'o dhi kodgi to kaka ne sirikal machon chalo nyasaye malo ka e kaka governors bende odhi olokore nyiseche matindo mwalo kucho koro iyudo kaka governors bende ng'iyo ni e county kacha intiere region kichwan gi sub counties ineno kuma ji yae koro kipenjo jogi tiyudo ka gima ne watema avoid malo cha koro duogo timore mwalo ka mai momiyo je duoki gimi winjo wa openjore ni achiel kuom gima miyo devolution pod ok otiyo en yom mar county assemblies sani wan giga chigni 11 by 2023 kendo ibiro ng'iyo nonro ne wacho ni maloyo
1.5 billion nyocha no osechiw ne counties gi. To kipenjori gima 1.5 billion ni osetimo, tibiro winjo Victor en gima lit kinwang'o ni gavana achiel bedo accused nokwalo 2 billion. Gavana achiel. Koro penjruok dok ni the role of county assemblies. Nikech gimoro achiel maka dongruok mar kor gwenge gi ne kelo ni ne gidhi chuogo tije kor gwenge. Jakom Yande wacho ni nonego bed ni urban migration mwaneno ni ne dok chien ma nyathi kutieko form 4 ne to ngwech kele Nairobi. Nairobi kata ot kamidakie ma onge, Nairobi opong'. Koro ne wang'iyo to ere kaka wanyalo dongoro kor gwenge. Tibiro yudo ka sani ot ka ot migero e kor gweng' gorofa mabiro en mar ng'ama tiye county. To en ng'ama no osetiye county dweche 6. Okay. Koro ang'eyo ni nekech wabiro ng'iyo nekech kiyudo ka ywaruok manyocha ne ntiere tuomruok mane ntiere kind governors gi MCS ka koro onge nekech mana kaka Jay wacho ni ka gigolo thuok gi matin to oseket gi gari gidhi ga bal Mombasa. Mieta mi. En tuk mieta mi.